kama ogai mariruok mar Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Odinga koro chano bago romo gi jopiny kaunti opogore opogore ka okwedo go chenro ma piny owacho timo kamano oriwo koda ka okang' matemo thicho oko commissioners moko 4 mago mag IEBC kaka jafwambo marwa James Okoth lero. Raila okone bang' romo ma kamago obiro lero ne jo Kenya ewi okang' mare manyien mar siasa. Odinga man jatelo mar riwruok mar Azimio la Umoja koro wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza okodewo ngima jo Kenya, gino makoro miyo koro chano timo romo gi jopiny kochakore tich adek e pap ma Kamukunji e Nairobi, kendo ka wacho ni romo kamago biro dhi nyime kauntis mamoko moro koda ka Mombasa kod mamoko. Miyo thura thagre weche richo. To weche richo nikech sirikande ni ok noyier gi jopiny. Sirikande noyier gi yo mar kuo ng'oluongo ni Wafula Chebukati emano ochung'ie. Sani koro wang'eyo gadi adiera ni kuma adiera nitie. Omiyo wacho ni tich adek mabiro ni wadhi bedo gi bura Nairobi kimiluongo ni Kamukunji grounds. Oluongo jopiny mondo bi kanyo. Wadhi penjogi ka giyie gi gima joge dwa timo timo. Kwasepenjo jo Nairobi, wapenjo jo Mombasa, wapenjo jo Nakuru, wapenjo nyaka jo Kisumu. Mondo wawinjo gi jogi. Obiro rakre kodgi. Ndoromo kodgi kabin gi guo. Odinga bende ne ogolo pache kalore kod pek mar ngima makoro sani okwako piny Kenya. Kenya ng'eni bende keshikaji thuro ka. Piny rach ahinya, uchumi gore piny. Nengo dhi malo. Nengo mogo ni malo. Nengo sukari ni malo. Nengo mafuta ni malo. Gik moko duto te. Ma jogi nosingo ni jopiny ni ka gidonjo ni moko ne giwacho ni ka giketo muma piny to dok piny. Ogiko ni bang' dwe achiel nengo mogo biro akum siling 200 e mfuko duogo siling 70. Gimotimore ni nengo mogo idho malo. Mafuta bende gikone giduoko nengo ne piny. Mafuta bende nengo ne chako dogo medre. Koro miyo gik miwacho en ni singo imede wi singo kendo imede wi singo. Kata pesa mane wacho ni kelo ni kijande maonge gimoro mimede wiye. Koro sani giwacho ni nyaka gimed gimoro e wiye. 8 ewi 100. Koro mano nego mi joma mine pok obiro, joma ong'ol pok obiro. Sani giwacho ni gidhi dwoko gope piny. Nyoro nyo gidhi timo kihola piny jo Korea. Gimedo mna gope. Ni gidhi dwoko gope piny. Gaino mar Azimio la Umoja omedo mako chung' motegno ka osiro commissioners 4 mag IEBC makoro sani geto mondo mi thich oko e lemo magi. Okoni jotelogo kowinjore bed ni donjruok kodgi e chenro magi matayo duolno matayo yiero. Sani koro kichako gibukre ni gidwa kawo jo commissioners 4 mano okwero ni gihango mondo giriemb gidwok dala. Koro giwacho ni gidwa chako yalogi e bunge. Ka gitieko yalogi e bunge to iketo giluongo ni tribunal. Nodhi owacho ni jogi no riambo. Mondo riemb gi kucha. Iluongo ni commission e rifarike ma ji tuge mar yiero. Omiyo ok nyal yie ni jok miluongo ni Kenya Kwanza ni mondo gidhi giket commission moro margi kendgi. Gin ging'iyo higa mar 2027. Ok odwa ng'iyo kod 2027. Raila bende osingo biro lero chal mar siasa ma pacho ka bang' kosetieko romo mage gi jopiny kendo biro ng'iso oganda jo Kenya okang' machielo ma winjore okaw. Nitie mang'eny manyiso sikoni ni abiro wacho nyime kanyo pok alos sani. Sani ok alos. Sani gima aloso sani en mar geng'o ni kigiter joka dala. Raila ne oted kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron e limbeno mane otimo apoya e kaunti ma Kisumu. Ken Muga, Ramogi TV.